Kawasure ni jatend migao mar teko Pio Wandayi owacho ni twak e kind duond bura mar ODM kod UDA pok ochakore kaka ifuong'o gi kweth moko. Wandayi wacho ni okenge maler iluwo e wi twagno ma onge gima biro kethore. Mana chiel kuomgi. Twago e kod gimomiyo. To chama madhi negotiate in ODM, ok individuals. Individuals go to term as a way of expressing their opinions and views and beliefs. The chama will take a position in the process of negotiations. Okay? Onge kama ODM was a way to term. Sevinjo. Kata one term. Sevinjo ka ODM wo kama. Podi. Mosene no kamugo emba kamu wacho. To individuals money ODM ka an. So there's no doubt. I say wacho very clearly. It's an as a leader. And good duty and responsibility to me jogo mabende lower direction. An kago kwane kanya kakinde ba se boda kanya kamarom. Sasa menda se beti. Kago kwane nke system analysis. O kane ka interest majaluo nyalo bedo taken care of in any other place apart from Kama President William Ruto Hotel.